kod kocha Nyakwaramogi. Japuonjre ma grade mokwongo owito ngimane e bugo mar Kware manie gweng' ma Ogande kar chung' od bura ma Homa Bay Town e kinde manodhi tuomo pi mayudore e Kware ma kamano. Jogweng'no ywak ni kar Kware no oselal kod ngima ji ka bende gikoni maromo ji 5 osewito ngimagi e Kware gweng'no. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler mathoth ewi ripodno. Kar kunyo Kware ma igole mara mitiyo ge losa paya manitie gweng' mogandi ka chud bura ma Homa Bay Town osebedo ka keto ngima jopiny andaki kaluwore gi bugni matut mane oweka osegole maram kendo sani koro pi ogudore ka jogweng' ywak ni bugni go osenego ji 5 alworano kama oting'o nyaka nyithindo 4 e okenge mopogore. Japuonjre Blessing Odoyo grade 1 e skul primar mogandi en ng'at mar 5 ma koro wito ngimane kar golo Kware no kama ne masira yude kinde mane odhi tuomo pi kod jowetege mamoko ka min japuonjre no Dorcas Akoth lero kaka nyathine ne otho e pi mogudore e bugono. Masira ane antiere dala kane an dala nyithinda gi nosiewo nyathino kuongo omo pi gokinyi kare nyathi ochako wuok odok luoko to nok ang'eyo koro pod aiko magi to ohero gagalore koro awacho ni nyathini samoro enero abiro ot kata yudo ka babu neno TV tawacho ni to ababu saki donje TV blere ni ble luokore koro kapenje ni bolwokore ni odong' chien koro sama pod arite ni madonje iot kae tawinjo koko moro koro aparo ni to nitie Ogande girls gin gi wach moro e skul ne gin gi lemo moro kosango matimore tawinjo gini kaugi. Temo mar jogweng' mar reso japuonjre no ne ogore Lwanda kendo ne ogado pi mawito ngimane kar Kware no ka jonyuolne ma bende odak machiegni kod kar kunyo Kware no wacho ni gin koluoro ni pi mogudore kar Kware no biro medo tiko ne gi nyithindo kata odoko ni gisechiwo lipot ne te nanga makono kaachiel kod migepe mamoko mag sirikal to onge okang' ma osekaw. Kata gi sama dago kani kata chiro onge kaka nyalo dhi nikech an gi nyithindo matindo moluwo bang' ble mothoni kata tedo mane jikon tasiko mana ka wuok oko kang'iyo ni koso nyathi moro bino osedhi e bugo ok unye ma ok inyal bedo kata iot dakika achiel. Kawuoyo wach pigi ni masedhi ka jaduong' gweng', asedhi ka jakom mar anyuola, asedhi ka assistant chief, onge respond moro amora. Asedhi nyaka ka chief sie, onge respond. Ka dir chief nonyisa ni biro kawo okang'. Awuoyo koda nyaka last on Tuesday manyise ni chief konya nikech gini osebedo ka nego nyithindo to kang'e ni modhi nego nek ten mar ng'a. Koro wakwayo kaka community mawito nyithindgi, akwayo sirikal gi jonema gofis manyalo konywa uru wawito nyithindo ma ok wang'e kaka kiny nobedi. An sani ni an gi nyathi achiel kende ma wuoyi, nyathina nawito. Jopiny alwora mogandi ma bende moko osewito nyithindgi kar kunyo Kware no ywak ni ji 5 osewito ngimagi kanyo ka nitie kata ma osedong' kod songa to ywak gi ng'ama winjo onge. Ne gin nyithindo 3, 2 ne mar ng'ama chielo jirani, 1 ne mara. Nyaka kawuono gi nyathi achiel adong' nono. Pigni inyowa yande ka waiko ja grade 6 waiko ja grade 7 koro ka sirikal oyie to konywa yanda waiko wuodwa ka owe dhako ma gi nyithindo 2 iwora ni kama no bambore mane lo bambo to ne lobni Kware moro kuny mwalo kacha 2018 waiko wuoyi kacha machiel kuom nyathi ma koro jodala go yudo sidani nodong' gi songa e kore mak man teko man Nyasaye emano konta achiel to notho. Gikwayo tend nanga makono jotelo mana gi yiero kaachiel kod bad migao mochung' ni rito alwora nema mondo yotim limbe gweng'no mondo chungi wach mar kunyo Kware alworano kendo gine ni bugni masane koro pi ogudore odin mar geng'o masiche ma gisebedo ka gene ni alworano. Adhiro ne chief wa muritowa mondo mi gikawnwa atua kaka ginyalo kelonwa jonema mondo mi omany kaka bugoni nyaliki. Gini nochakore kinde the late Ben ma Ben nowuoye kendo nokawo atua manonyalo mak mana ne pok onyago lemo. Kawuono wan gi ng'at mar 5 kiny wakia ni wan gi ng'a kod ng'a. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.